Jodongo mawuok e oganda dhoudi mopogore e kaunti ma Trans Nzoia koro dwaro ni sirikal owere gi tim mar ndhiyo jo Kenya ka giwacho ni tim makamano duoko chien demokrasia ma pacho ka. Ka giloso e boma ma Kitale, jodongo go bende okwedo weche mane owach kod josiasa moko madiro weche ne jowetegi makwedo sirikal. Jodongo go wacho ni jotelo duto Thurka nigi ratiro mar kwedo sirikal kendo onge tiende diro ayany ne jotelo moko mondo ling kendo kik wuo e wi weche maricho. Magitimore tok weche mane odirore e kind jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah kod gavana ma Trans Nzoia George Natembeya e giko odira mokadho. Gidwaro ni Ichung'wah okwa ng'uono e wi weche mane owacho. Kuhusu kutekwa nyara na kuuawa kwa vijana kiholela, tunalaani kwa nguvu zetu zote utegaji nyara na kuuawa kwa vijana Kenya. Na pia tunawakemea viongozi wa Marakwet pamoja na Mheshimiwa Kamket, mbunge wa Tiaty, kumhusisha gavana George Natembeya na mauaji yaliyofanyika Kerio Valley na Suguta. Jambo hilo linastahili kulengwa ama kuelekezwa kwa serikali. Our Excellency George Natembeya alikuwa akilia kulingana vile anaelewa. Na yeye wakati alisema, Mr. President, mambo ya abduction, please, can you stop it kama head of state, which was genuine report. Ahamudu wengine hanatoka tu kwa msituni, anajia chungwa. Tafadhali kijana chungwa, wewe elewi Kenya. Na wewe elewi watu vile umeteswa kwa hii Kenya.